Jatend piny Kenya William Ruto omedo singo ni sirikal mare biro chopo singo duto mane giketo ne oganda jo Kenya. Ruto wacho ni nyaka sani telo mare osego okange makare kama oting'o bero uchumi mar piny Kenya kaachiel gi keto lwasi ma otegno mar dongruok. Noloso e alam makende e nyasi mar hingo higni 100 mar kanisa mar AIPCA. Bende opuoyo kanise kuom tiyo machiegni kod piny owacho e nyayo kwe thur kae. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to nosoko jodolo mondo mi okaw kido mar riwo wi Jokristo kanyakla kod jo Kenya mamoko. To the religious community in Kenya, we very sincerely thank you for offering prayers for our country, for our nation, and for all the plans that we have to transform Kenya into the country that we all want it to be. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie you have our support as a government, and as I said before, we are unashamed about our faith in God. Kukutanisha kanisa hii pengine inazidi mimi uwezo. Nikamwambia wacha nitafute kiongozi wa nchi, na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. Pia mimi nataka nipongeze Archbishop Frederick Wang'ombe. Uchaguzi uliofanyika wa amani, akakubali matokeo. Asante sana Archbishop Frederick Wang'ombe, because that's the way it should be. Na tunataka kuambia viongozi wa Kenya to learn from huyu Archbishop. Uchaguzi ukiisha, unakubali nini? And you support the winner. Jotelo mag Kenya Kwanza.